Maromo ute thieth 3,527 oketi e listi mokwongo mar okumba mar thieth ma SHA dhi chulo gope magi mokumba machon mar NHIF ne ok osechulo. Chudo ma bende osedeko kuom higni 3. Magi gin ute mag thieth ma gopegi ni piny mar siling milion 10. Moko kuomgi kata kamano SHA odwoko piny gopegi kendo koro omigi thuolo mar makapil mar chiwo neno moromo. Kaka Judith Omondi leronwa, riwruoge mag ute mag thieth e pacho ka Rufa ywak ni mbui mane oting'o neno mag gopegi oseruch oko kendo koro kelo pogruok e paro. Kuom mahao higni 4 koro, ute thieth mag ji giwegi kod mag piny owacho mane ochiwo thieth e bwo okumba mar thieth machon mar NHIF osebedo ka dhiro piny owacho mondo mi ochul gopegi ma osenindo nyaka ne okumba no loki nyaka ema koro iluongo ni SHA. E bajet ma hik omenda ni ne oket maromo bilion 4 ne chudo mag gopegi kendo nyaka sani okumba mar thieth mar SHA oseyango ute thieth maromo 3,527 ne chudo ma okwongo mabiro mana nywando gope mane piny mar milion 10. Based on the 4 billion shillings that was availed by the government to settle the outstanding NHIF claims for facilities for any amount below 10 million, we did the adjudication, we finalized on that, we came up with a list of about 3,527 facilities who were eligible for payment of amounts below 10 million. E kwani nitie ute thieth mane odwok gopegi piny kod SHA, kata kamano omigi thuolo mar chwalo ng'ur maggi kod neno ma oromo mayango gopegi ma okumba no nitie godo. We have requested the facilities to provide us with documentation that shows that the amounts are different from what we've provided so that we can clarify this. So it's the documentation accompanying, the full documentation accompanying the claims which they are sending to us so far through the email that we shared, which is director benefits and claims at sha.go.ke. We've received over 20 emails on the same, and we are looking at them and verifying and reviewing the information that these facilities have paid us. SHA osingo keto winjruok kata kamano gichiwo mana nyaka tarik 31 dwe ni mar 7 ne ute thieth duto man kod ng'ur magikoni atamalo 90 ne oyie ka par ma odong' ema koro deko chudo ji mamoko. Once we get the full spectrum of the facilities that require clarification, the date of which we've set latest submission by 31st July 2026. Once we have that, we'll know the spectrum it covers. But as per the sign-offs that we've had while engaging with the facilities, I'd put that at about 90% or more who have accepted. But the final number will be known once by Friday. We will have the final number. Payments will start once we have finished the sign-off process. Because remember, we have 4 billion shillings. We would like to be fair in the apportioning of this money. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend Bura